gi behavior gi kido moro mar ni in jagowi matama, okay? In jagowi ma kata tem ni imbekone to konyre. Ka Hustler Fund otami, in to kapar ni nyalo konyi kamoro amora. Ing'eyo gima ne iwinjo ka president wacho en ni kwiseyae gimiluongo ni class A1, the excellent class, to inyalo bedo recommended mondo iyud bigger loans kata in banks and these other institutions ma nyalo mi pesa ma koro duong' kata minyalo timogo gimoro. To bende inyalo bende yudo negative recommendation nikech kitama to idwa wuok mondo koro idhiyo nikech nitiere behavior moro bende ma aneno go jothurwage. Ng'ato kawo Safaricom line, Yes. ole, kose ole, to line no onyume nam. Ochako kawo machielo. Ochako ologo, ochako nyume. Okay? Yeah. Now it is possible now to track you. Kose bedo tracked, then you'll be blacklisted. Koro in kar mondo iwuog e CRB, because the intention mar this whole thing nen mondo oket a very easy environment minyalo yudo go loan mondo ikonyrigo, mondo mi gik moro mar ni listing e CRB cha urum kabisa. To in ka in gi tabia mar olo to itamori, to in koro itamori wuok e class no. In ji graduate e class ne, ji itero e class moro, in itamori. Okay, in koro it is possible mondo ibed blacklisted everywhere, and it is also possible mondo mi okaw ni atwa gi sirikal. Yeah, inyalo teri e court bende mondo mi oyali, kendo wanyalo pay makaw gigeni bende mondo mi wayud go pesa. Ipe yo machalo nade seche ma ikawo Hustler Fund, dong namba ni mano mar simu kende miketo kacha kod ID ni bo yudi nani? ID number mi bedo track. Ok tek yudo ng'ato e piny ni, nikech mondo mi ikaw gini nyaka ikete nyingi, nyaka ikete ID ni manyiso wa ni